Machigni, weche mag tuke. Gedo mar alap ma Siaya ma igero e rang'iny masani dhi nyime motelo ne yepo mare dwe mar 7 higani. Gavana James Orengo olero ni gisani tado gi kombe ma ji dhi bede e gino ma kambi mane omiyo orak mar gedo timo mana kaka James Opondo koro leronwa. Masinde mag komeko, kombe manyasani, tado mageng'o chieng' kendo keto johera mag adhula bedo kama koth ok nyal goyogie bende oseng'aw ka dweche koro ikwano mar tieko gedo ma alap manyasani mayudore e chuny boma ma Siaya. Alabno manyalo ting'o johera mag adhula maromo 20,000 gedo mare oseyware kata kamano. Jo Siaya oyudo fungruok bang' Gavana James Orengo lero ni alabno biro rumo dwe mar aboro higani. In terms of the track and the field, we are probably going to have one of the best in the region. The pavilion, I think my colleagues agree that it is huge, but we intend to use every space in it. Our hope is that by middle of August, the stadium will be ready for use. Elimbe mare mane otimo kinyi makawuono kotene gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, Senator Mamigori Eddie Okech kaachiel gi jaod bura mar Riedo Tienda Molo, Orengo olero ni klab mar Gor Mahia gi Bunge FC gin moko kuom timbe mabiro tugo e labno mokwongo chieng' yepo mare. Korka kore Amolo nokwayo gavana mondo olos kuonde magawa e labno mondo mi johera mag adhula thuolo mar madho gik mang'ich ka jogo ma ohero gigo makech dhogi bende obil magi e kinde magineno tuke mopogore opogore. This stadium can hold a lot of restaurants, so we hope to persuade the governor and his team that the stadium must not just be for sports activities. Let it also be for corollary activities. So we can have, maybe the contractor, once she's done, she might bring a Chinese restaurant here. We have some Luo traditional restaurant. Weche mag tuke gin moko kuom yore manyalo ywayo joket mwandu ka tieko gedo mar alap ma Siaya biro miyo kaunti no thuolo mar yudo omenda e yor weche tuke. Jalup gavana ma Kisumu chwalo paro mar tero moko kuom timbe mabiro yuoro e tuke mag AFCON higa mar 2027 mondo oti gi pewe mayudore e counties kaka yor timo orako. Social amenities to this magnitude placed in this community is massive, and I can see that this stadium is going to open a serious channel for investment in this county, because the role that sports does in the society and the potential that this particular community has in sporting cannot be overemphasized as well. I am certain that by the time AFCON is coming, there is every indication that this may be one of the stadia to be used, but if not to be used officially to play those matches, it can be one of the stadia where we can have one of the teams. Gedo mar alap ma Siaya mogerelo maromo eka 19.9 nochakore higa mar 2018 e bwo tend gavana machon Colonel Rasanga. Rumo mare biro konyo e gero mich mag rowere kaunti ma Siaya gi alwora mare ka johera mag adhula bende biro yudo thuolo mar neno tuke adhula lig maduong' pacho ka ponono ni klepe matugo e KPL biro chwalo paro mar kawo alabno kaka dala. James Opondo, Ramogi TV. En gino moro ni alap buru rumo.